Chieng' Emmanuel. Ka wachako ni jonjore mag kuo mag jamni onego ji 2 kendo weyo ji 4 kod hinyruok maricho e kinde mane gilago jamni e gweng' ma Paro e kaunti ma Samburu. Jaod bura ma kaunti ma Samburu Pauline Lenguiris okoni maromo jonjore 300 ne omonjo ji e gweng' kanyo kendo weyo ka jodak ringo manyo kuonde mag resruok. Wachore ni jokuego ne okwalo diek 200 kod dhok 50. Kwayo koro med chwal ni County Commissioner mar obila mondo mi okaw okang' mar tiyo machiegni kod jogweng'. Tembea pale Poro kusikia kilio cha watu wetu, kwa sababu leo asubuhi kutoka saa 4 wamekuwa na attack kutoka bandits ambayo wametoka Malaso, hapo Malaso Valley. Tunajua ni bandits kutoka Pokot community, na wamepata watu ambayo walikuwa wanatayarisha kwenda kwa makanisa, wengine wako katika hali zao za kawaida, na walipiga risasi kila sehemu. Watu bandits zaidi ya 300 waliingia kwa community, walipiga watu risasi kiholela holela kila sehemu, sio watoto, sio wazee, sio wamama, wamepiga hata mali risasi. Na kutokana na hiyo incident tumepoteza vijana 2. Tayari tumepoteza vijana 2. Mali ya mbuzi 200 imeenda kwao, wamechukua pia ng'ombe 50. Sisi tuko na shida sana. Kila siku tu ni maiti tu ndio tunapata hapa. Na tunalalamika kama serikali wako hatuna usaidizi hata kidogo. Watu wanauawa wale wale tu. Sasa maiti 2 wameletwa hapa, wengine 4 wamejeruhiwa wako hospitali hapa, na bado wengine wanaletwa na wako na majeraha. Sasa tuko na hiyo shida kubwa sana.